Vincent Otieno. Komachielo ni Jatend piny Kenya William Ruto dichieng' kawuono otelone chenro mar sidho ayanga wach mar siro ojende e yor miyogi omenda mar chako ohala e bwo chenro mabende otisi ni Nyota mane obagi kaunti ma Kakamega odiochieng' ma kawuono. Ruto mabende oten bathe kod gavanas mawuok e gwenge mag Imbo mar piny Kenya ne ojiwo ojende ma oyudo pesago mondo mi oti kodgi e yo makare, kama bende ne olero ni chenro mar diero ojende mabende ne omi pesago ne otime e yo mahuyanga kendo e yo ler ma kod wach mibadhi mora mora. This process of Nyota, the identification of the men and women sitting here today, was entirely a program on technology on a digital platform. Kuna mtu hapa ambaye ilimuhitaji ajuane na mjumbe ama na MCA ama na chief ama na rais ndio apate nafasi hii ya Nyota hapa? Correct. There is nobody here who had to seek any assistance from anybody. It was you na simu yako. We have identified these good people from every ward because we want to equip that ICT hub, and we want a minimum of between 200 and 300 young people to access digital jobs.